Piny Kenya juo okenge ma kedo kod midhiero ma apoya okalo tudruok e kind bad migawo ma kedo gi midhiero Kenya Police kanyakla kod kaunti ma Kiambu e kind jokanyo mamoko. Chenro ni dhi konyo kedo kod masiche manyasani kaka udi marumbore piny ma medore ahinya e boma ma pacho ka ma otimo kalo kar tiegruok e kedo kod masiche mag mach kod resruok misiro kod piny ma Poland. Nyaka sani osetieg ji 75 ka igeto tiego mamoko 180. Kamano bende ka tiegruok no kod chenro mag reso ji omigi tich manyasani ma bende biro konyo tayo tijegi e yo mowinjore. This is a unique achievement of Kenyan rescuers, of Kenyan institutions, of the government of Kenya, with our humble support and the funding support of the Polish government, because this is the capacity that will be shining light not only on the improved rescue capacity here in Kenya, but I'm pretty sure that all the other countries around Kenya will start looking. This collaboration in capacity building has seen the Kenya Police Service benefit in training of 20 urban search and rescue officers and the provision of assorted USAR equipments in 2025 and also in this year. Nyakora mogi tokedo report machal kamane kedo kod midhiero ma apoya wakao yoyo kawaduogo weche mag tuke. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zii. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial *811 *415# to get jipange sawa sawa. E chunyo gandawa, ngima mar delen mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendo bed maber, ok gin ga gik matek. Gina gik molongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamitir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Nyakotia, aneno wanga. Kose wanga ema nena. I don't know what you're talking about. Oh, iwacho ni enu rengima. Idwano luok ni kendo. Kulis gol satan. Wadhi atiri wa. Weri koda. Mene luwa. Ane mane wrong place at the wrong time. Mago penjo mage mipenja kaini. Ma pesa mo matin ma. What are you talking about? Daudi to dinade. Umetokelezea? Nyakotia, mama fua. Atini verna.